E kaunti ma Homabay en ywaruok e laro mbulu e kind jopiny e kaunti ma Homabay ne laro kom Gavana medo ridore mokalo kendo kelo luoro ne jogo eko mawakei ma bende ochung' laro kombe mag siasa mopogore e kaunti no ero. Piem matek kod campaigns mag ywaruok osebedo kanenore e kind johera mag Mikai Gladys Wanga kanyakla kod johera mago eko mag Gavana machon e kaunti ma Nairobi migosi Evans Kidero duto ma bende gie sani eri laro kom Gavana ma kaunti ma Homabay e yiero madwe mar 8 mar higani eri. Wakeini mochung' Homabay kono ero kwayo rowere mondo oweke chiwo thuolo na josiasa e tiyo kodgi e yore go eko mok ni kare weche mag siasa ahinya e rocho campaigns e gwenge makono ero. While violence erupts. And this is something that we are condemning. It is something that is totally unacceptable, and we are requesting the people who are paying these individuals to go and interrupt rallies that does not belong to them. It is unfortunate. Party candidates, we are committed to peaceful campaigns. We are committed to selling our agenda of progress and development to the people of Homabay.